Tok sangwen marokinyi waduogo e okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak e chenro mano mar mbaka oromo pod wantiere gi thuolo mar saa achiel ka mano mar dhi nyime gi twak makama gi sani okang' mar ariyo nyaka rom Gajwang' bende par ni waja tudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ma bende biro bedo kamiyowa pach jopiny kanyakla kod weche manyien ma bende gibiro bedo ka giluonwa e okang' mar ariyo ka ber kwa lose Azimio oselando ni gibiro bedo ka gidok e ng'anyo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 7 gi sani nitiere jaod bura mong'ere kaka Geoffrey Ruku mano jaod bura ma Mbeere North manyaka gi sani osechwalo paro moro e od bura mano mar kelo lokruok e pend chike kare mar 37 matayo kaka owinjore obagi yiero. Nyawadwa Chris Otieno notimonwa sigana we wawinjane na paro ma bende Geoffrey Ruku koro chwalo mano kotenre kod ng'anyo manego bed ni itimo. We wawinjane na machielo e kind piny owacho mar Kenya Kwanza, riwruoge makedo ratiro mag oganda kaachiel kod riwruok mar Azimio, jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku chano chwalo e od bura paro matimo lokruok ne pend chik kare 37 matayo kaka owinjore bag ng'anyo e pacho kae. E lokruok makamano, jogo ma oluongo ng'anyo biro kawo ting' poni ng'anyo margi okelo kethruok mar mwandu, rocho chenro mag ohala kaachiel gi lal mar ngima. Mabiro bang' piny owacho mar Kenya Kwanza seyo ng'anyo mag Azimio e kinde mokalo, ng'anyo ma giwacho ne oketho mwandu mathoth mag jopiny kendo weyo johala gi lal maduong'. E lokruok makamano, jogo madhi e ng'anyo ok bi yienegi mar ting'o gimoro amora kata otas mondikie weche, wacho kata wero wende manyalo siayo jopiny e wi pogruok mag dhoudi, dinde, kit chwech kata dhok ma ji wacho. Jogo matimo ng'anyo bende ok bi yienegi mar rwako lewni maket kod uniform mag jolweny ma pacho kae kata abuog rombe ma umo wang'. E kwayo mar bago ng'anyo, joma chano timo ng'anyo nyaka ler ne tend obila kuonde ma gidhi bago e ng'anyo, seche mag timo ng'anyo kaachiel gi yore ma gichano luwo e kinde ng'anyo makamano. Kaka yo mar neno ni ng'anyo otim e yor kwe, jogo machano timo ng'anyo ibiro dwaro mondo gwel jorit maggi madhi konyore kod obila e kinde ng'anyo makamano. Kata kamano, wach machielo madhi kelo paro mopogore opogore, apisa mar obila e lemo mamalo mar inspekta nyalo wito oko kwayo mar ng'anyo poni oyudo ni ng'anyo makamano dhi ketho chik kendo rocho kwe. E kindeni, ratiro mar bago ng'anyo nie katiba kendo piny owacho onge kod ratiro moro amora mar tamo ng'ata dhi e ng'anyo kata luongo ng'anyo e pacho kae. Okang' makamano ineno kaka chenro mar duoko piny Kenya loch mar KANU kama ne piny owacho nigi teko mar kumo jopiny timo ng'anyo. Poni jo od bura puodho paro mar chikno, ng'ata mabiro bago ng'anyo kata yuoro ng'anyo ma ok opuodhe e pacho kae ibiro miyo twech mar higa 1. Lokruok makamae ineno kaka temo olo koyo kuom jobag ng'anyo, to ahinya e kindeni machich nitiere ne riwruok mar Azimio biro bago ng'anyo e wi pek mar ngima. Magitimore e kinde mogai mar Azimio Raila Odinga ne olando chieng' tich 2 e romo ma Kamukunji ni Azimio nyalo duogo e ng'anyo mar sundo piny owacho e wi chik mar omenda mar 2023. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom Gajwang' mano biro mana bang' ndalo machuok kende bang' jod bura kata mana kweth mar Azimio lando ni koro gibiro bedo ka gidok e ng'anyo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 7. Antiere ka gi jaod bura mano Mwalimu Peter Orero. Mwalimu winje pachi kaluore kod okang' ma bende koro ichwalo gi jaod bura mano ma Mbeere North Geoffrey Ruku. An gima wuora ahinya ni kibedo jaod bura to in emidwa chako ketho demokrasi ma ji nigo. Kora kiani in jaod bura ma ichung' ne ji koso mano mari. To be jaod bura kidwa bedo jaod bura owinji isome history mar piny kaka chakore. Ne wan gi one party state. To one party state ni emomiyo ne nitie dictatorship. To dictatorship ni biro kaluwore gi sirkal mantie kaka diere single party mar Moi mane utiyo gi polise mar nyanyasa ji. Koro kwadwa chako dok kaka one party state ni kidwa dhi e ng'anyo ni to nyaki indik ne police, inspector mar police. Ere kaka jasiasa moyiere gi jopiny kaka an ni adhi akwa police makia kata ni yiero enango ni mondo miya rat yo manyalo dhi go e ng'anyo. Constitution mar Kenya obedo rated one of the best in the world.
kendo nondike gi joma riek kabisa. Yashpal Gaigini mano otikelo a lot of proposals in the constitution. Article 37 modwa golono ma deal gi picketing nyiso ni oyieni ng'anyo kamora amora midwaro. Gimi nyiso en mana ni nyiso police ni kiny wadhi ng'anyo mondo gimiwa protection. Koro ng'ama dwa kelo gino ni owinjo police magol ready ni e chike kata masani. To kata chike masani kwanga ka ji dhi ng'anyo ok oyieni ketho gir ng'ato. Mago te nitie covered. Gima ng'ani dwa kelo en mana ni odwa wacho ni koro ng'anyo wa police ema nyaka miwa chike. Kendo wacho ni kidhie ng'anyo ni titweyi. Agombo ni en mowinjo otweye mokwongo ng'eni tweche no. Kaka no twe Raila. Be osedonjo kata e jela modwaro jomoyiere go omondo twe. Ko en mowinjo kwongo tweye higa achiel owinje kaka jela no chalo. Kapok okelo chik mar Article 37. Tigene chik makama wacho ni odburo bedo kochwal od bura manyiso ni unu jo od bura ubro bedo ka utwa kendo holuto ombulu kotenre kod chik makamano. To nyisa kwan muntiere go od bura don no ka nyalo bedo maber. Emo mi wako ni koro wan nikech gise capture. Mani miluongo ni state capture. Gise capture od bura. Makoro kata kwa wawacho ni gino ok timre. Tidhi time gi thuon. Mae momi wadok ir jopiny nikech jopiny mano omiwa power. Koro jopiny gima biro nyisowa ni to gini. Mano is a change of constitution owinjo tere referendum. Erokamano ahinya bete winjo na pachi nikech timo lokruok e pende chike mar 37 constitution 37